Nolal to nolal ma tarik ma kamae. Be iparo ni chien, Kenya ka nitiere kod chenro makare mar yango ndach jogo molal? Adieri makende ne wan jo Kenya ka inyalo bedo ng'ama osedhi e police station, ibiro dhi immediately migo report. Onge gimitimo. In most cases ibiro ng'isi ni kisego report no tiweyi, unless in ng'at mo ma oyie kendo ni ichiwo asoya koka police timo tijgi. Emomiyo wawacho ni ati our police service onego obed professionalized. Wadwaro reforms e police service, nikech onge kaka ng'ato nyalo wacho ni ng'ato olal ma report ogo e police station to onge hatua moro amora ma police okawo. An aseneno cases even in as civil society actors, ng'ato dhi ka police, odhi go report kata ni gire okwal, to in mokwali ni obila kwayi asoya mondo mi koko odhi omany okonyi manyo ng'ama nomaki. Waseneno cases ma kata ng'ato olal to obila mondo mi otim investigation inyisi ni ifacilitate gi mafuta, ifacilitate kia gi credit. Koro gik ma kama, yuto mar dhano ni piny ma ka ng'ato ochako winjo ni en kod masira e ngimane, tichako inyise ni facilitate kaka odhi manyo ng'ama olal. Koro yudo ka konyo gik moko aina ni bedo matek. Emomiyo wawacho ne our security apparatus, we demand, wadwaro reforms e police service mondo mi gibed responsive ne complaints mag jopiny, ma ka ng'ato gire okwal, ka ng'ato olal, to immediate action timore. Ok rit nyaka chieng' moro ka ng'ato oyudi ne ati ng'ato otho kamoro koka ichak wach ni ng'ani nolal, ng'ani nolal, to un gi report ang'o ma usetimo e repodno? Koro emomiyo wawacho ni gima notimore ni joma onego bed ni kawo responsibility en DCI to gin National Intelligence Service, nikech gibedo funded gi a lot of money mondo mi gi prevent gik moko aina. Ka wanyalo bedo ni ati wan gi pesa mwa prevent go Al Shabaab mondo mi kik attack Kenya, to ok wanyal wacho ni waonge gi resources kata technology manyalo miyo ng'ato achiel nego ng'ato achiel, ji ariyo, ji adek. Ne warito nyaka oneg ji 41 koka wafweny mondo wakaw action. Apani Kenya osekadho kanyo. Koro we need serious reforms e police service. To bende e kinde mane mano ogai mar okwach kich Mohamed Amin noloso odiochieng' manyoro, e kinde ma koro ne giseyudo kata ne gisefwaro maling'ling' kotudore kod achich ma itudo kod nek mag joma noseyud ringre maggi ma sani koro nitiere kar kano ringre makware, nochich ni nyalo bedo ni koken gigo miwacho ni jal ma kamae Collins ni ne nitiere kaka oluwa joma mine to otimo negi tim maundu ma kamae. Bende nolieko nonyalo bedo gimoro ma iluongo kanyo ni